Midhiero makosa arita kwe makare oweyo ka jodak mawuok nyandwat mar Hoho mar Okak ni kod luoro mathoth, achiedh nade mag dar kod chuny madagni kaluwore kod pek magi kale. Ka giloso e kinde bilo wach mane okelo kanyakla jogweng', jotend dinde, jofuambo e kind mamoko, apisa malweny Gladys Mong'are osiro dwaro mar chiwo hocho makende ne familia man kod dang'ni mar paro kod midhiero mamoko kaka yor chango kendo wuok e paro mag monj mosebedo Baringo kod Marsabit. Jennifer Koimur mawuok Yatia e kaunti ma Baringo bade manyandwat wacho ni nyaka ne roke marunge kendo sande kod familia mare e kinde monjno ngimane pok oduogo kare. Hatuna amani, kila wakati tunasumbuliwa, tunahama, hatujui penye tunaishi, tunaenda na watoto wanateseka, hata sisi wa mama kama sisi tumeteseka, hatutaki sasa watoto wetu wakuje waendelee kuteseka tena. Ili tupate tumaini nyingine, ile watoto watakuja siku nyingine, siku zijazo watoto wetu watakuja kutusaidia. They are carrying with them a lot of trauma and very painful moments and experiences, and it's something that is also contributing to the cyclic violent situations that you experience in these areas. So as an organization and also the Anglican Church of Kenya, we felt that we need to do an intervention in the area of trauma and psychosocial support. And that is why we have selected a few faith leaders incorporating both the Muslim and the Christians, community members, and also teachers, because one of the areas that, or rather one of the sectors that is highly affected by the conflict is the education sector.